e sub-county ma Lego Usonga e county ma Siaya obago ng'anyo kaluwore kod chal marach mar apaya ma Barding kadhi Nyang'oma ka hotel gi kod Frederick Arianda. Jodak e gweng' ma Paporiang ne ogolo ywak margi ka giwacho ni chenro mag wuoth e alworano okethore kaluwore kod chal marach mar apayano. Ne gipidho nyaka rabolo e apayano kaka ranyisi mar kit chudo mani kanyo. Gilero ni ok gimor kod tend alworano ka giwacho ni uso e chiro ma Twist Trading Center ok nyal tero mwandugi e chiro nikech chal marach mar apaya. Koro ndarani nyocha oturo ka ng'ato ka malich. Ndarani nyocha oturo mama ka tamo mama ka idhi nyuol kitero osiptal rach kose krach. Usiro. Mama wakwayi ni wuog oko mondo ikonywa los ndarani kok nyalre to kura ma Paporiang otimre nadi. Usiro kose kusiro. Chielni nyocha turo jaduong' mafundi matene Paporiang kamiluongo ni James Nyadi Mongara ni wodi nyaka sani matich ochung' koso kochung' sama loso kani mtoka ni the ot to an kod school fees mar nyithinda adek to mtoka ni ema kotiyo tanyalo yudo pesa ba yudo school fees waduoko mama dala koso kwano mama wakwayi ni wuok wa mi wika chiel ka ok nyalre waro biro yo ofis kanya chiel ka chiel mondo wagoli waket ng'ama chielo manyalo tiyo mane kwa man gon ka Mercedes batelo odwa endelea telo okonywe weche mag ndara ne ok tak